kamano mama intiere e nonro mar oboke okinyi ma kawuono tarik en 20 to kod 4 dwe mar 5 2022 to kod 22 iluonga ni Jesse Omondi kendo mada mi kanya lidho ni mago mabende intiere oboke ni mondo mi ng'eni to odiochieng' ma kawuono ang'o mabende koro oboke mekwa bende koro ting'o an kae gi The Standard kachiel kod The Star mabende antiere godo kae mada mi anena ni to giting'o ang'o. Wach mabende king'iyo kae The Standard wach mabende koro mipe kae en ni Kalonzo Camp 6 super deal in Azimio en ni jo kanyo mag duond bura mar Wiper nyaka gi sani koro giloko pachgi kendo gidwaro duogo e Azimio kata giduogo e Azimio to gidwani mondo koro nyisgi ni tang'o magino yiknegi e sirkand Azimio One Kenya Alliance. Wadhi ng'iyo anena kanyo to kod stringent IBC and run for Joka presidential hopefuls nitiere jochung' moko mane laro kom mar ker to yudne gin joma boke ni gin joma walo no gicholo boke gadi nyisi kanyo tang'o miyo bende koro no tamgi ka wachaka bende koro ng'ene kanyo kata kamano kapok ami manto gima wadhi ng'e The Star bende why results transmission may fail again duoko mag kata bende chwala achiel kachiel duoko mago mag yiero kochopo dwe mar 8 e tarik ochoko chieng' yiero no bende samoro nyalo bedo gachied nade ang'o mamiyo mano nyalo bedo be adami kanyo to kapok wachako mano The Standard ni Kalonzo Camp 6 super deal in Azimio wacho bende kora dhige kanyo ka ite mokwongo bende oketno mana historia mag ji kae mathoth ahinya kochako ite mar adek wacho bende kono nitiere kanyo suspect in Mugota killing surrenders to DCI jalno mabende kono nitie chech godo ni manotimo nek moro manicho time lela cha jal mabende nonege gari cha mano timne Samuel Mugo Mugota iwacho ni ne ochwalore odiochieng' mano manyoro kar kata log teacher mar DCI mar Okwach Kech. Dennis Karani nowacho ni en owuon bende koro nokotude kod tho makamano kendo kako osebed ka koro nowacho ni nitiere kanyo kod okil mare maneno kae okil mare bende koro ok wuotho kode kadonjo kanyo. Gima nonyiso Okwach Kech nowacho ni en owuon en Mugota miwacho ni onego ni en jalno bende koro noromo go mano mogik higa mokadho kane gine ka washo kendo iwacho ni koro bodo mokwongo ne giromo kode arus moro ma bende koro ne ging'ere kata kamano nyaka gi sechego kendo ne owacho ni nowacho weche mathoth ahinya kendo koro osip mag mane nitiere kinde kanyo kata kamano owacho ni en nosemake higa mag 2018 mano mar ohala moro miyo koro en jalo owacho ni mano no ken owacho ni koro no ken to kata kamano owacho ni en jalno machich godo maduong' mago weche mabende koro nitiere owacho ni en jama timo ohala kendo weche makamago mag njore okotude godo. Courtman in 1.3 billion shillings drug case arrested owacho ni koro ogol chik mondo koro maka jal moro mabende koro osebed kitudo to kod omenda maromo bilion 1.3 mabende koro itudo go miluongo ni Maura Abdalla Mwanamaka ne ok ochopo e doho mar Mombasa mondo mino odwok wach no miyo koro ogol chik mondo koro make. I don't intend to rig poll but protect Raila's votes mano ng'awa mane iluongo kanyo ni Joe Musheru mabende koro ne wuoyo kanyo owacho kanyo ni en onge paro moro amora mar kwalo ombulu odwaro mana ni koro okodwa onge gi paro mar dhi kwalo ombulu ne Azimio to en gima odwaro neno ni oboro rito ombulu ne bende koro okokwal mano ne moluwo Raila Amolo Odinga mano banka koro nyo sewach ni mondo Musheru kata jogo mabende gin jo UDA kata Kenya Kwanza wani mondo Musheru ogwetao nikech chal ni kagima nindo kona achiel wacho ni en mago gik mabende koro otimo tije kendo onge wach mara mabende koro nitiro kidaro wanga point fingers at each other over violence in Karachuonyo nitiere tulo bende nowuok e gwenge ma Karachuonyo kendo jochung' e laro komno mano Gladys Wanga to kod Evans Kidero koro siayo jowetegi mano kuma nicha omiyo koro jomoko nohinye kendo apiko mara mapar kod 8 yande ni koro nohinye Wanga gi Kidero mabende gin jochung' kende ma laro kom governor e county no iwacho ni chal ni joge gi supporters gi bende ne oyware gwenge mag Wagwe mano chieng' Jumapili godhiambo mano weka ji mathoth bende koro nohinyore. Jatend obila Lydia Pateiye mano ma Rachuonyo North bende koro noyango wach makamano
kendo koro ji osendiko statement ka koro giseyore giwegi ni ng'ani mokelo ng'ani mokelo. Why most independent aspirant for top seat are likely to drop out? Ang'o miyo jok mabende koro chung' kar kendgi malaro kom mar ker e pacho kae samoro kidek giwacho ni oyo waol go wabol piny, ma gi ondik mi kanyite mar 5 kendo wacho ni koro nyaka gie sani kaluwore kanyo to kod wach mabende koro ni idwaro mokwongo idwaro kanyo ni signatures kaachiel to kod photocopy mag ID maromo ji 2,000 ma supporti mawuoke chiegni counties 24 mok tin ne counties 24 mondo mi chwal ka IBC. Mano gik mabende koro IBC dwaro kanyo kod gik mathoth ahinya, bok mathoth ahinya, gik mabende Official Chief Guardian wacho dichieng' manyoro miyo koro machal ni jomoko bende koro chung' kidek rem moko timo nikech samoro supporters mag romo 2,000 gi joma biro miyo gi ID go bende koro tin boyudo kai picha gi kai kaka ne giromo nyoro duol mar IBC nyisogi gik mabende dwarore kapok ochopo tarik 6 dwe manyien. Despite as Ruto rally support for UDA, iwacho kanyo ni koro Kenya Kwanza Alliance nyaka gesa ni koro giduond buche mabende nitiere kanyo. Koro seyo jalup ka William Ruto to kod jalo mabende koro chung' kaka jalup Rigathi Gachagua tiyo to kod jo magi campaign ni mondo koro go kura ne jo UDA 6 piece. En gima bende koro giwacho ni koro en gigo ma koro kelo ne gichied nade ahinya ne to kare gine Kenya Kwanza tere kaka jatend gigo mana piny ne UDA kende to gin duond buche mathoth ahinya. 3 deputy governors challenge bosses in polls. Wan kanyo kod David Kariuki mabende koro David Kariuki mabende koro dhi chung' kanyo kendo koro embo odhi chung' kanyo odhi chung' governor mano embu kochacha. Basto wan kanyo to kod Francis Kagwena kod Peter Dabiri ma Kirinyaga mabende koro DPM kod jatende Anna Waiguru. Wan kanyo kod Francis Kagwena bende wantiere goro kanyo gintiere kanyo. Wiper changes tune on links with Azimio. Giwacho ni koro waduogo Azimio to koro en ang'o mabende koro pedno ibiro somo kae ite mar oboke mano mar the Standard mabende wantiere goro kae. Jo Wiper noromo nyoro kendo koro mago gik mabende ne giwacho ne gin Athi River gidwaro ni koro nyisgi anena to kuom jogo ma meeting mabende ne gintiere kata odiochieng' mano manyore kuom ji jochung' ko 45 ne wacho ni dwaro Kalonzo mondo koro doge Azimio 5 kende ma samoro bende koro nok mor kod duogo mar miyo koro gidwa ni mondo gidogi kendo jagoro mar Wiper iluongo ni Robert Mbui nowacho ni gidwa ni mondo Kalonzo mondo mi odogi kendo mondo mi giwinjane to koro ang'o mabende koro ikne gi Azimio nikech kiwacho ni lemo maniche lando ka kata ni mondo mi Kalonzo telo mag jotend migepe duto te nen mano molande kanyo to dwani mondo gibed piny mondo giwinje. Man Kenya will be safe in my hands. Vaus Karua mano Martha Karua mano gai mar nak Kenya. Raila defense running mate choice as Azimio coalition was clerics mano koro wacho kanyo ni oyiero Karua nikech nyalo gik mabende koro ntiere kanyo. Gibo somo gik mabebe nyito by Daily Nation the Standard kae. Farmer urged to sell livestock as hunger looms. Mago Mwantie Museveni first son Muhoozi clear signs of a succession plan. Wacho kanyo ni wuod president ma Uganda iluongo kanyo ni Muhoozi Kainerubaga lieutenant nyaka gesa ni koro chal ni odwa dhi chung' president kao kar wuon gi kinde mabiro. King'iyo kanyo nitiere weche mathoth ahinya, weche mago mag tuke Bandari Steadyship join Tusker Homeboys in league title race en ng'wech mapek ahinya to kod bende koro ogol kae kaka unveil English Premier League team of the season. Ogol kanyo neno kanyo jo kweth jo Liverpool kaachiel to kod Man City gi Chelsea mar bentie Ton baneno kae maja Tottenham, aneno kae ja Wolverhampton, aneno kae gintie ji mathoth ahinya kanyo wang'e na best ama piyo kaka saa bende koro the wide results transmission may fail. Ito mar 6 kanyo the Star nyisowa kanyo ni oboke kata duoko mago mag yiero kideko kuonde moko maromo 1,100 mano nikech kaluwore kanyo to kod nok kata bende yomyom mar teko mar mbui mong'ere kaka internet ma iwacho ni koro 3G ok nyal biro chopo e gwenge go. Mano wacho bende koro ne jakom mar IBC Wafula Chebukati no yango ni kuonde polling station centers maromo 1,100
ok 3G mabiro bedo matek ahinya mondo mi duoko chwal makare. Ne wacho noseloso kanyo to ka yudore report mawuok kuom duol mang'iyo weche mag tudruok e pacho kae Communication Authority wacho ni kuondego mano ok bi neno kaka resource bochopo e Tallying Center. Omiyo koro en gima tek ahinya ok wang'e ni dwa tim nang'o kata gima gibiro dhi timo. Koro giwacho kanyo ni Magena wacho odiochieng' mano manyoro. Kata kamano wayo nyiso jo Kenya ni onge achiedh nade wabiro bedo ahinya mag mashinde mabiro ng'anyo e seche mabende koro igogo ombulu. Omiyo koro wacho ni ji obed abeda to kod chir. Mago wach mabende koro nomiye pek kanyo kendo ne nitie mar 6. Woman sues Sonko for 450,000 child support. Wacho ni kanyo gavana ma Nairobi machon ma Nairobi Mike Sonko bende nitie miyo moro bende koro odonjone Sonko odonjone Sonko no ni en gachiedh nade ahinya kendo omenda maromo 450,000 pok omiye mondo orit godo nyathine. Suspect Gachoki denies killing ring spanking boss. Mano wach mabende nitie kano. Confusion Rock Wiper Party over Kalonzo game wach mabende miyi kachacha kendo gin weche mabende onuore. State renews bid to bar graft suspect from holding office. Jogo man gi mibadhi samoro chik kidek biro geng'gi kinde mabiro. Mago weche mantie. State has robust plan to secure August Paul Matiang'i wacho kanyo ni arita kwe already e kinde mag timo kura e kinde mabiro. Mago weche mabende nitiere ka idwa somo gina weche mabende koro en mane koro boke koro gole e ite mopogore weche mag sports bende biro yudo ka ikona ni kinde rumo mabende natemo mana lido ni nyalo yudo boke gi mondo mi yudo gi The Standard kachiel kod The Daily Nation. Rito masani nyinga Jesse Omondi.